gi joneno ma joramo gi tuto. Mokwongo an kaka Modi aneno ni chal mar Kenya sani weche ok ber. In terms of uchumi, dhano complain mang'eny, dhano ywagre mang'eny. Mokwongo gik ma jatend piny ma William Ruto nowacho ndalo mane otimo campaign 2022, gik mano promises mano wacho no bro timo. Mokwongo kaka kijana mar Rawera kan kamae, nowacho no bro miyo yudhe tich. Yudhe mano wacho no bro miyo yudhe tich ma bro dhi up close to 4 million jobs per year. Mano pok waneno. Pod waneno ka pod rawere mang'eny pod nitiere ndara oko kae, ji pod ng'anyo oko kae kamanyo yore mag tije. Nowacho mawuon ni en owuon bro set aside billions of money. In fact, nowacho ni bro set aside 100 billion just to help youth fund weche mag konyo yawere mag tich. Mago pok waneno. Kidhi e weche moko kata mana mag health sector, Trevor, pod weche ok ber, makata wuon chairman mar health e bunge James Nyikal, men mjumbe mar Obungo Wich wacho no. Nyikal wuono is on record ka wacho maber ni SHA ok ti. Kidhi e weche moko kata mana police brutality, Trevor, kata nyocha Monday ni ji nonyocha odhi e ng'anyo magi lando maber ni wadhi e ng'anyo magi chiwo notice, which is a part of the article 37 of the constitution. Pod wadhi kanyo to pod ji dhi ng'anyo to pod imako moko pod odhi moneg mogo bunde. In short, gima temo wacho ni yani chal mar Kenya ok ber. Gik mane Rais Ruto nowacho no bro timo ne jo Kenya ok otimo. Ng'enyne odhi mana medo promise after promise after promise, to timo bedo matin moloyo. Koro wan kaka wacho kuma wacho kaka an Modi kae ni yani Ruto ber ka medo mondo teme tije. Jotend migawo mano wacho mano miyo kata kaka joluo girigo mano chiwo experts mano wacho on our side, they have not done anything on my side. For example, jatend migawo mar stima Kaluowa, Opiyo Wandayi has not done anything much. An would seme thurwa pod onge stima. Imbe kidhi Nyakach dalau stima pod onge. Koro kata koro wach ni koro wachiwo experts mondo koro bi e sirkal mondo kony. Ang'o motimore? Kiduogo kata wach jatend migawo mar omenda mar Opiyo mar John Mbadi. John Mbadi en jatend migawo mar omenda. Chak iduogo Sam Atandi, en chairman mar budgeting committee. Ndalo moko manyicho wadhi e maandamano, Trevor, ng'eny joluo ema notho. Ang'o mosemonogi kaka for example koro Sam Atandi to gi John Mbadi mondo gibed kumoro achiel mondo gi set aside kata funds mondo gi compensate jowa mano tho, jowa ng'eny ma joluo ema notho ndalo mar maandamano. Koro in broad and just to finish it and to cut it short, Kenya weche ok ber. Weche ok mane ka kinene. Kaneno kanene. Okang'o Kenya chalo nade? Erokamano. Aduoko erokamano. Mokwongo Ombija